Achielo tarika parga uchiel mar dwe mar abich higa mar 2022 odiochieng'no ma bende IEBC igeno ni biro yudo ayanga nying joma dhi rado kom mar tend piny Kenya kanyakla kod jolupgi kaluwore kod bura mane IEBC obedogo kod kweth mag ji mopogore opogore ahinya to ma bende kweth madito mag siasa malaro tend piny Kenya e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Oyawre kamoro amora ma intie wantiere kod geno ni rum maber kendo machiegni e chenro kaka wanene chenro kaka pile mabende kolo kendo fuono weche mopogore opogore nyakwaram gajwang'. Ndalo 84 kende to wadhi e yiero maduong' mar higani nyakwaram gajwang'. En ikruok mane kaka japiny ma iseketo to be iselimo ka jalut ombulu. IEBC dhi nyime kod tayo chenro mar nono ni to joma nondikore kaka jalut ombulu bende nonro margi ni kare koso oyo. Amedo kwayi e lo chenro ma kaka wanene ni idhi lim mondo chieng' yiero kik yud ka nyingi onge e rejista mag jalut ombulu. Oyawre kendo machiegni ano ka yawuot luo osechopo ka kendo wadwa kolo mokuom weche matimore e paw siasa e ngima oganda gi weche mopogore opogore nyakwaram gajwang'. Yena mura kawo thuolo mar wako Chaso Odhiambo. Chaso yawre. Anene mane view sasa. Ikoni nene mane view sasa. Erokamano ahinya. Kaachiel kod Eric Oduor. Eric oyawre. Ber ahinya view Jay. Erokamano. Aneno ka ruoth orito kendo ruoth oriti. Erokamano. Wan ka wadwa twak go ganda kendo unagi. Erokamano. Erokamano ahinya. Aneno ka awinjo kuom mbali gi chien kocha kutemo go siasa kaka siasa ma siaringo. No kiwinjo maber. Apenjo Eric ni to be koth chwe siaya. Sana duoge ni Jose wacho ni siaya di maber. Kendo gineno ka weche nyalo bedo maber mbele ka. Okay. Koro bere mos. Kada koth chwe kada koth ok chwe. Chasi makodho ka uno. Erokamano nya. Chasa ngeni tie gik mang'eny misebedo kiluwo. Kinyiso maber gi marach misebedo kiluwo. Victor mokwongo erokamano ne Nyasaye nikech juma mosekalo ni duto te ng'wono ne waseneno kata doko ni piny tek kamano ngima medo ridore to duong' Nyasaye kinde duto nyaka waduok ne erokamano. Machielo manyo amorgo en ni gikone to nyithindo 500 gi wiye manyo ngima gi koro nie kinda kuru gasumbi bang' timo penj mar klas 12 oriwo boys no yudo fuongruok bang' yudo duoko magi. Ing'eni Victor ka nyathi osomo mochopo kanyo kaeto ni koro konyal yudo duoko. Ing'eni ng'ama ok oyudo duoko mar klas 12 ochal gi ng'ama notieko somo e klas 8. Koro bedo ni higni 4 go kethore kendo en gima nyalo ketho ngimagi. To ne ging'eny nyithindo 500 gi wiye madhi mana 600. Omiyo kane giyudo duoko ne en gima ber. Kamano. Marach manyalo wacho Victor, chunya chandore ni jo Kenya ni kendgi. Roslyn ni kae ang' nopimnwa ing'eni juma mokalo ang'eni tinde to kodhi e bunge ahinya to juma mokalo komiti mar od bura mochung' ne weche omenda ne kawo pach jopiny gi sectors mopogore opogore e paro mar chik mar omenda iluongo ni finance bill ma koro miyo budget koro chako tiyo. Ing'eni nowach ni nitie fuok e budget mar kia ni trillion adi. Koro finance bill ni ema ka koro teri e bunge ma okal to koro bro ng'iso ni to trillion tanda wuoya ma orem e budget wani wadwa gole kanye wamedo suru e ang'o watim ang'o. Komiti no motene gi Mikai Gladys Wanga choko paro chiegni juma mokalo ni te. To king'iyo gazet king'iyo utfwambo weche Victor mbaka ma jo siasa ma jo piny no yiero mondo bed wang'gi goyo en mana ka gidwa ni mondo yiergi dwe mar 8. Tiende ni ok gin gi japiny manoorogi, japiny gisebolo sani koro ging'iyo margi kendgi. To ma timore kata mana gi gima nyaneno kotimore e Nairobi Expressway. Jatend migao James Macharia kanyo moko chenro mar teme ayanga iluongo ni no jine teme ma ohiu kapok ochako tiyo kode. Nyo wacho ni ndara machon ma Mombasa Road koro idwa kongi e nengo mar siling bilion 9. To jogi ema noketho ndara no kane giloso ndara gini. Manyocha ne senior ong'isowa ka ni ok otiyo gi pesa jopiny. Tiende ni koro jogi omiyo jo Kenya asara mar bilion 9. Ang'o mane mono
contract no keto ni kuonde ma gisemuko go nyaka gilosi kapok gichako tiyo gi ndara no, nikech bilion 9 ni dhi duogo ne japiny kendo tiende ni expressway ni pod en asara ne japiny. Magi gik mane chanda wajumbe mane jopiny oyiero to sani koro dichgi kaka duoge bunge. An magi gik machanda mane rach na japiny ni kende iwinjo gi witi nyakwa ngo jwang in kendi ang'eni bunge inyalo bewo dwe mar 6 ka sinerik sani pod gichamo msara to kendo kinua mana kamano ineno ka giwacho ni pod gidwaro mondo medgi osara kendo megi pesa moko ma ginyiewo go nyamburko ka gidonjo. An nawe ni macha leko mano gik matimore to mana ka dhi mbele kama choro kama chalio weno ineno ka gigo ma jobungo wabunge mane wayiero gitemo medo en kaka gidwa medo osuru mondo gichok pesa mar umo fuok manie budget manosom. Wik mokalo neno kama mafuta kendo dhi mbele gi siling 5 gisumuni wiye. Mano nyisi ni bech gik moko mwatiyo godo bende dhi idho nikech pesa ma itiyo godo kiloso gigo kendo kiting'o gi kitero kuonde mopogore bende dhi bedo mamalo. Naneno kiwacho ni kata jogo bende matiyo gi gik moko kaka gas bende gidwa medo pesa ne mbele. To kata jogo bende mohero ni bang' tich kama inyalo wuok ka idhi budhe igone dendiro kamano bende wachore ni chal kama gidhi kano bende ufuki pod mapek. Jopiny dhi yiero penjo matut ok en wagocho kendo ng'ano kura nikech ngima dhi bedo mapek mbele ka koro osuru gi osechako choko gi kendo sirkal umo fuok manie budget manokal dweche 2 mokalo ka. Koro mago gik ma ancha neno ka okalo ka gik ma nyalo wacho ni expressway ka to bedo ni wang tabu makagi kacha lakini wang ni ben waneno kama inyalo kete tiendi bin wach ni mato pesa notiyo ni waneno ka samori keto pesa kuonde moko to gigo bangi gini abich ok nochaki. Koro expressway no gima nyalo wacho ni kaka goro jogo dwaro miyo wa bilion gimiyo wasara wan wanyalo mana kwayo ni pesa ma gidwa choko kuom jopiny go oduoge piny matin mondo jopiny oti gi ndara ni ke pod loso ndara mapiny nikech ang'eno dhi bedo koko mang'eny kabisa kiloso ndara mapiny ni to kelo jam mang'eny koro chuni nyaka idh malo to kidho malo to pesa ne ni malo. Koro paro ni mago e concession monego bed ni sirkal mwan godo ng'iyo ni bas kaka numu ko ndara mapiny ni udwa lose waimiyo pesa to sami lose ni jopiny dhi tiyo gi mane ka jopiny tiyo gi ndara mamalo to kata ko gigole ni jopiny tiyo kode nono to gidugo ke pesa ma jopiny chulo piny mondo jopiny kik hinyre kabisa. To ing'eni king'iyo mago adwa ng'iye mathech ing'eni ndara ma expressway no onego beni chule to inyalo yudo ka mana kama Eric kelo no inyalo yudo ka ndara ma piny manono ni idwa kongi gini 8 mondo mi ng'ata man garaka nyaka kori tigi ndara mamalo to ndara mamalo ok nono koro joko yud pesa gi piyo. Magi gik ma wajumbe onego penje. Nitie riekni mamoko ma jomalo ge nyalo tiyogo mar weg expressway nyaka duok pesa gi. Koro yo mane gidwa duoko go pesa gi piyo kaka nyalo. Deko Kongo ne ing'eni kodek Kongo mar ndara ma piny ni konge kata mana higni 2 ting'eno romo jogi yudo na pesa malong'o chuth malo kucho nikech ng'ama bro yie donje jam jite ni garaka kidonjo malo to ibro wach ni med ichul pesa ibro timo nang'o. To kata making'iye ka wacho ni koro ni wuok yo Athi River ibiro Nairobi ibiro town expressway rumo Airtel malo kocha ma podo kokonyi gisema hii pesa to jam pod di make ogni pod ni ka expressway kawe to luare chunyu boma odhiwe yo malo kocha kama pod idwa tiyo karibu kendo saa achiel ikechop e town. Koro yudo ka samo expressway be ok bi konyo ji ahinya oboro na konyo jogo makalo straight kiwuok Jomo Kenyatta kidhiyo Westland kata kiwuok Westland kidonjo lakini ng'ama tiyo boma mang'eny ji onego mathoth ji onego bed ni tiyo go pod chalre to romro ko dhi konyo ji. So Victor Otek mana gimija ywago ting'eni kama Eric Omulo na to kanyo kendo lit na moloyo kar gas kanyo gimomiyo lit na moloyo en ni ing'eni gas nyogolo ji mang'eny e chwako yien gi wang'o maka ne konyo kata ka ng'ato kopidho yien to bunge koro ok tong' ahinya to ka nengo gas omedo tiende ni yien idhi tong' Victor
to yien itongo sama migosi Uhuru Kenyatta jatend piny owacho yando chako chenro mar pidho yien e Kenya ka moketie chiegni siling milion 500. Higa mokalo noket siling milion 581, pesa no nolal chimbli ka jo forestry ne ywak ni koth nokochwe maber mane nyalo miyo wapidh yien gi weche mamoko mathoth. Sani nyochako ketie pesa e budget ni chal ka gimi ka ikunyo bur mondo idin go machielo chalo kanono nikech ere kaka koro waketo pesa e budget mondo pidh go yien mondo Kenya obed gi lwasi maber to wamedo nengo gas manyiso ni yien mosedongo ka wangiso ji mondo koro tong' ng'ato ang' no nind kech ten gi yien ten gi nyithindo madwa chiemo. Magi mokuom penjo ma jopiny onego bed ni koro penjo kendo wageno ni komiti mar bunge mochung' weche mag energy biro ng'iyo weche gi duto mak mani wach masani koro ng'eny mokalo e dho oganda ni lweny mar piny Russia momojogoro piny Ukraine ni era kel mar weche gi nyakwana mga juang' mae gima ji te koro gere ka watemo ng'iyo wach mar midhiero masani koro mako piny mangima nyakwana mga juang'. Waduogo nyakwana mga juang' ka waduogo to wabiro ng'iyo na yiero manyo tim kod jalup jatend piny Kenya Migosi William Ruto manyo gwelo Rigathi Gachagua mjumbe ma Madhira kaka jalupne. Mae kaka weche ne chalo e dala mar William Ruto ma Nairobi ka man Karen ma bende na APC mar sirikal. I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. I know there are many in our alliance who are qualified for this position, and any one of them would have been up to the task. Your Excellency, our Deputy President, the trust and confidence you have shown in me is a privilege, and I'll do my very best to live up to those expectations. Thank you, Your Excellency. I will not let you down. I will not let the Hustler Nation down. I will not let the people of Kenya down. Mana kamano nyakoro mga juang' aneno ka wadhi nyime e yo ma owinjore mana kaka ne obedo bang' jo Kenya rito gaming'a kendo singo nogol ne oganda jo Kenya ne gidhi winjo lendo no chieng' Sabato ngeso mak mani mano nokotimore. Jomadongo Rigathi Gachagua mjumbe ma Madhira Roslyn oyawore. Ero kama na nyamur kaneni. Amba mor kadeni. Ero kama na yenya. Nyasaye oriti maber. Kamano kendo goero kamano kona ngima mondo pile mondo winj twakwa. Ero kama na yenya. Beti yudo ka wasego ng'wecho chopo Fotana wachigi chopo Kisumu African Cities Conference. Aneno ka lakini bampa tie kamoro nyakuchung. Ero kamano. Rigathi Gachagua no yier kaka jalup William Ruto e ng'welaro koma ten piny Kenya. In kaka jafwambo gi keyo. Ne en gima ning'eyo, ne en gima ne dhi timre koso nomaki gi wuoro koso nochopo ni nade? Kita kama tek iwacho ni kaka jafwambo ing'e nyaka ing'we ga gik matimre mondo ing'e ni en ang'o mabotimre. Aparo ni kiseneno ude mag fwambo chakre wik mancho okadho cha nyaka sani. Rigathi Gachagua achiel kuom jok manche giwacho ni nyalo bedo inyalo yie jalup mar Migosi William Ruto. Koro aparo ni samano wachi ni olandi no biro gi map kata buogowa nikech en gima nyocha waseng'eyo kendo nyocha wasebet kwaluwo. Mokwongo ne wachako gi Rigathi Gachagua, ne wan gi Senator Tharaka Nithi Kindiki Kithure, ndalo moko be nying gavana ma Kirinyaga be nowuok Anne Waiguru. To jok moko be nche wacho ni ginyalo kawo Wycliffe Musalia Mudavadi koa Western mondo mi be mano okel jo Western mondo donje Kenya Kwanza. Lakini to machielo ne en Kiharu MP ma iluongo ni Ndini Nyoro. Lakini kuom jogi tete nyaka speaker mar ot mar National Assembly Justin Muturi manche jiwuoyo kano chopo tich ang'wen to ni wacho ni white smoke no wuok. Makoro tich ang'wen no kano chopo kane kore lando ni gibro wuoyo tich abich mano kadho to ne en Rigathi Gachagua mane jiwuoyo ni. To ka jofwambo no dhi Karen makoro ne girito ni mondo gine ne Rigathi Gachagua mane koro nego benie e puodho ni. Ma Rigathi no biro nyaka gi jaode.
manyiso ni en ng'ama noseng'e maber ni komni otimang'o oyudo. To weche nodogo bet matek makoro kendo ne koro nying mar Profesa Kithure Kindiki kuonde makoro ne wuok ni en ng'ama iluongo, kendo bura mano oluongi ok notimre saa 4, ochako tere saa 7, tich abich no nokotimre, sechego nying mar Profesa Kithure Kindiki mane ntiere. Kane chopo madhi odhiambo tiwacho ni koro kendo ne ntiere tuomruok moro matin mane nitiere Karen ma kendo koro jogo nokwinjre, kendo nying ma koro nodogo wuok ne en mana mar Ndindi Nyoro. Mane wacho ni koro ka ji ariyo gi owinjore timiyo Ndindi Nyoro. To wachni no yware nyaka kadhi otieno makoro ne ru ngeso magokinyi. Kane giko tie to koro waneno ka ng'ato wacho ni white smoke oyawre, koro weche chal ni ler kaka ne nitie, makoro noduongo jofwambo nyoro saa 5 makoro ne giwacho ni koro kama koro chopeni koro gikawo Rigathi Gachagua, lakini burano kane ing'iyo maber Kithure Kindiki ne onge. Chunyi wach ne en onge mar Kithure Kindiki Charles Odhiambo, kato bende William Ruto nowacho ni osiepne mano chung kode kes mano makne do mar ICC moyombo godo Luis Moreno Campo, prosecutor machon mar ICC, nye onge burani. Nen gima ne opangi koso ne otimre kaka notimre no onge gima lich ahinya? Victor, wajawacho ka pile nyaka ne wachak chenro ni nitie gima wawacho ga ni kaka jok mosebetie sekta mar fwambo gi keyo ni kuom thuolo malach. Gima wang'iyo ga en gima okowachi. Gima wachi ne wan ok en ga gima lich ahinya. Ng'ama ne paro ni migosi Ruto nyalo yiero ng'at mopogore gi Rigathi Gachagua, aparo ni nok ng'i gini matut nikech achiel nyien osetiyo gi pesa ne mathoth kaluwore gi maling'ling'. Inya to chungo duond bura mar UDA to gi lando huma mare. Inyalo paro kane jini Sagana, nen Sagana 2, Sagana 3, noriwe Sagana 2 and 3 kane jomoko koro dwaro ogo ne jatend piny e dalane. Inyalo paro ka nying ng'ama notuom ne mana Rigathi Gachagua ni en mane ochoko ji moseto kijendegi. Inyalo paro kanyocha ne ji ni e liende jaduong' Mwai Kibaki sama ne oluong jalup jatend piny owacho William Ruto ma pap owuo. Maling'ling' wacho ni pap nothiedhi, ng'ama nothiedho pap ma nyinge wuok Rigathi Gachagua. So en gima ne achiel kuom gik ma iwinjo gima Roslyn wacho ni weche ne tek nikech achiel kuom gik ma ne ilieko ni ne timore ni nyieni noramo ni kara ka okan to duok na uru pesa na masetiyo go te. No to kaeto mar ariyo ji ariyo gi ong'ere chakre chon. Ji ariyo gi king'iyo historia gi maber ne ging'ere ndalo jaduong' Moi. Ng'eni William Ruto jaduong' Moi ema ogolo. Rigathi Gachagua be en achiel kuom jok mane tiyo machiegni ahinya gi jaduong' Moi, ochako kadiyo ma kata mana e mbalariany. Ndalo go ne mbalariany nitiere joma jopuonjre to gin wang' okwach kich. Gin gisoma to kochiegni tieko tiwinjo ni makosa moro make oriembe kata obedo suspended sama ji dhi timo penj koro koduogo to chuno ni nyaka chak kendo. Gin iluongo ni professional students. So gin ji ariyo gi gin jok ma historia gi oa mabor. Ipenja ni to onge mar Kindiki Kithure ne na gima kamano. King'iyo kaka ne migosi William Ruto owuoyo, notieko dakika 2 gi nyiriri 53 tajo nying Rigathi Gachagua, to notiyo gi chiegni dakika 9 e temo lero gik moko matut. Wabro timo ma kata sama ne koro wuoyo Ndindi Nyoro mopake chiegni dakika 1.5 jogo teno pako nyaka iluongo ni Anne Waiguru. To kochopo kar Ndindi kar Kindiki Kithure to pake to wacho ni mabe ok ni kodwa ka. William Ruto mwang'e pile dodhi matut moloyo mowacho ni nikech otimo gima kama nikech otimo gima kama machane ranyisi. To maduong' moloyo en ni penjri ane ni tang'o momiyo weche no ling'a to bang'e no to report koro wuok ni Kindiki Kithure dwa wuoyo gi jofwamb weche kawuono. Odwa wachano manyok onyal wacho nyoro. Jomong'eyo bende wacho ni mogik manyo wuok e par jalup jatend piny owacho nyo pito nyo wuok matek ahinya.
So weche ng'eny ok apar ka Moses Kuria Bapa noluongo bura gi jofwamb weche so ok apar ka en gima yot ahinya to kapok Eric ogolo pache an gini kata kiwuoyo kuom Rigathi Gachagua an nyang'iyo gik manyo wach motelo ne mano gima nyo mako pacha ahinya en ni kani wuoye wach chiero Rigathi Gachagua nyo wuoye Migosi William Ruto nyo wuoye to magi ka Kenya Kwanza oloyo magi jok madhi telo ne piny yes gikwano kahawa gikwano chai gikwano mchele gikwano cashew nut to gi other crops kama Musalia Mudavadi gi Moses Wetangula obetie mawuok western maipure niang masani koro temba na geno ni onego bedni niang en achiel kuom gik mikwano kaka cash crops monego chier ok among others an manegi manyo chanda Victor manegi manyo chanda ok kata na Rigathi giri nikech magi to nitie chalre to romre an manegi manyo chanda ni chal ka gima jogi kapo ni gidonje telo to gi malingling manyo oseliekore ni Musalia gi Wetangula idwa nokel kwana tamalo 70 mar ombulu cha gwenge maimbo mar Kenya ni matek we warit wane giwacho ni ndalo 45 gidwa seto counties we warit wane ka gibro wuoye katingene pia je kapok odoro wuoye to ng'ato nyalo wacho ni anyoro sama ne William Ruto wuoye no wacho ni koro opwadho group ma protimo iluongo ni economic plan mar Hustler Nation mano yiero chama cha kazi gine party leader Moses Kuria manyiso ni nyaido kaluong team mano goloni ema koro bro ng'iyo nikech neno ka William Ruto sebet kawuotho e counties mopogore gi bura mosebedo ka intiere iluongo ni economic forums gi aparo ni osebet kong'iyo kako nyalo tego jok mawuok e regions mopogore koro aparo ni team mar Moses Kuria mano yierne gi governor mama Chakos Alfred Mutua ema koro bro nyiso wani to economic recovery and empowerment mar Kenya bro bedo nade e sirikand William Ruto kadi bedi ni jo Kenya yiero gi dwe mar aboro geno mar jomoko ri kod ni ne inyalo yud kata mama mboga moro mane chuny piny mondo mbedewe nikech olo mar Kenya Kwanza en mar ng'ama ne pincha siasa mar pap Agir pacho go papa osebedo ka yiengore wach na Kenya ka ng'eny ji ohero mila kabisa onge kaka mama mboga nyalo yudo kom mar jalup ker kata kom maduong' e sirkal king'iyo kaka siasa wadhi to mani mabe pod aluon kaka Roslyn ne wuoyo wach mar economic team no Kenya kae wan gi otese moromo ok pod waloso jomoko no bet piny no dwaro ng'iyo kaka wadhi loso wach mag uchumi koro magi makariwo gi miwacho wach mag mboga mago gin mitero go mana ji gi pi mondo ji ochungo go ne jogi kura to king'iyo maber to mago ginyande nikech sani koko wan already wan gi papers mang'eny mwatiyo godo mano chak chon boya gi nondike anyang' nyongo gir bene joso ndike Kibaki beno dogo ndiko moro ma Vision 2030 koro to sirkal bende kidonjo ok inyal donjo kawuono tichako kelo economic policies magi nyaki nitie moko mane osechako ma nyaki nitieki koro magi gin moko ma bende iwuondo go mana wang' jopiny ma jopiny obiyogo kura to kadhi e wach mar yiero mar jalup ker kaka Ruto noyiere ng'eni ncha pod bende gitemo ng'iyo to jo Azimio to paro nang'o do timo nang'o koro omiyo ne gikwongo gikelo nying Kidhure Kindiki ne oket mbele monde bo kedo nyaka gazedo uso nyaka jofwambo gikeyo ni mae ng'ama wayiero mondo gipim go to koja to chalo nadi koro kane gisepimo ka koja chalo to gineno ka mood dwa pogore to kadini kisomo boke ma kawuono wacho ni wach man agreement mane gindiko gi Musalia Mudavadi gi Wetangula chan kelo koko moro matin koro be kane ne gigolo kom mar jalup ker gi bagi tere Mount Kenya East koja to giweyo koni to dhi kelo koko mang'eny mar ariyo ing'iyo numbers kendo gombulu bende manitie Mount Kenya East kamoting'o Embu to Meru gi Tharaka Nithi to koro kiduogo Mount Kenya West kon kamoting'o Murang'a Nyeri Kirinyaga to gi Nyandarua to gi Kiambu yido ko mbulu thoth kanyo kabisa to kendo kimedo bicha kikel nyaka Nakuru koni ke jo Mount Kenya man Nakuru koni bende gi identify gi jo Mount Kenya West
koni neno ni ka ugitero kom jana Mount Kenya East to koni dhi bedo gi koko mang'eny. Koro afadhali oketle koni to king'iyo kuom jogo mane oneno to iyudo ka nying Gachagua mane bet kanyo. Kata king'iyo rallies mosebedo ka gitimo, iyudo king'iyo bet, king'iyo samo gibedo ka gibet ka jigo rally. Tiyudo ka Gachagua manja bet but ker kata manyoro be sama kapok nyolande. Kata chieng' mane gin Bomas of Kenya kacha. Iyudo Gachagua kata nyoro kapok nyolande anya neno sitting arrangements tang'eyo ne en Gachagua mimiyo kata pok olando. Koro inyalo neno ne en gama osebedo keto machiegni. Wach mar bet no kata mana koro mori to lendo kawuoni kaka ji osebedo ka bet cha bende nyalo miwa koro wachope duoko. Nyalo chako mi jak neno kaka Victor kaka jafwambo ng'ama pod rito duoko mopogore gi mwasebedo kwa neno en ng'ama onego dogi e skund fwambo. Ya gigi samoro gidilani mar Azimio oselandore. En gima oseyangore. Atondo baba no wacho nuna land nyora neno ka lausi neno ma onega land kawuono to wacho kendo ni kiny waro muru mondo walanda gowa kawuono. To machato koro iluongo ni tedo iye mondo mi koro kine ka sani koro piny ochunga chungo. Inyalo paro ing'eni kata doko ni weche ncha ntiere Karim gima ne gitimo mar mako chuny piny, holding the pulse of the nation. En gima siasa gine ka somo pach ji wacho ni en gima duong' mokalo nikech iketo piny te ochung' in magiriti, piny te ochung' rito mondo ifuol. En gima duong' mokalo. Koro ing'eni baba be nok nyal bukore landa gicha ka mukuji. Nyaka ne koro tedi neno kosetedo iye masani report mwayudo ni Kalonzo Musyoka boluongo romo mar jofwamb weche saa 5:1 to report mabe no wuok nyoro ni ne gibeti gi National Executive Council mar Wiper magi winjire ni koro giwere gi jo Azimio. Manyiso ni kawuono lawyers ne wadhi neno kadhi e court kendo court kanyo gima gidhi luwe ni koro gidhi dwaro mondo giwuoge ang'owa e Azimio kowacho ni wach mosewinjo mawuok iya kut wacho ni ok en midhi tim ang'owa idhi ka ok en midhi lande ok en milande okorit mondo wiyo kuod kata cha en ng'ama osetem na winjo ka ng'ate moro wacho kanyo ni en ng'ama nigi sura majaber, en ng'ama mungwana, en ng'ama bolore, ng'ama osebete e serikali higni mang'eny, osebedo nyaka vice president, osewuotho gi Raila, elections ma 2013, elections ma 2017. Ang'o mamone bedo kendo jalupne 2022? Ang'o mo onge godo ma higni moko gi osebedo godo makoro sani otimo ang'owa? Onge godo. Wach ma yotede mokalo Charles, Roslyn kachiel kod Erika mopogore kod mano sama koro warito lendo niendi bagre gi weche mokikore ma Kalonzo sani koro biro goni uparo nang'o Charles? Akiani nyalo paro jumbe buora, akiani en chiegni jumbe 2 kata 3 mokalo an awuon nasewacho kaka nene wach mar Kalonzo Musyoka. Napenjo ni achiel kuom gik miketo mbele ahinya en ni ka okomiye Kalonzo to ombulu chiegni 3 million ma Ukambani dhi lal. To penjo ma kawuono adwa medo en ni to Ukambani nigi counties 3. Governor mane ma ja Wiper Ukambani mano ng'isi ang'o? Mano kende oromo ng'iso ni bedo ni yiero ng'ato an kata mana yiero mar Rigathi Gachagua okapar kaka nene ni en ranyisi ni koro ombulu ma gwenge ma luora mar masawa mar Kenya Migosi Ruto koro nigo gwenge ma masawa mar Kenya paro ni nyaka sani bedo ni wang' nigi onge jachung' pok giamua kuma gidhi goyo ombulu. Gik madhi timore mbele ka ahinya to Central Province pod thoth gimora mora nyalo timore. Kalonzo Musyoka ang'eyo nodhi e doho kawuono kendo ang'eyo nodhi e doho apani Mombasa ang'eyo nodhi e doho joge okindege dhi e doho Mombasa. To kik wi wil ni registrar mar political parties pod ochungo kata mana wuok mar akiani en gine mar Alfred Mutua maendeleo chap wuok e Azimio kaluwore gi kaka noridi. Koro gima nyaka wang'i en ni to Kalonzo wuok nodhi kanye? Owuok ni koro dwa chung' kien, to kodwa chung' kien to chik wacho nang'o? Pok owuok e Azimio aching' tiende ni dhi bedo nang'o? Mar ariyo, thuolo mano keti ne jok machung' kendgi independent
kod jok ma gichungo en karango odong gi kinde marom nade to kinde sani gi sami dhi e yiero kaka Lonzo jok ni koro chung olaro kom ker o jok no chung no ogeno no dhi loyo koso en yawa ni kode odwa ketho to gima duong' moloyo samoro mana anyali moro tiende ni oonge gi dongruok mar Kenya e pache en gi mare ka okan tok timre it is either me or nothing ka okan to ji olal te to gima chielo manyaka bende wapenjre ni ng'eni nyaka nyocha ne wach Azimio chaki ne osiko mana ni ka okan to Ruto dhi yombo Raila ang'o mong'eyo ma jomoko kia nikech yo manyocha sundego ne nyalo mi chich ni nitiere paro moro mopogore ma en go koso nang'o but gima duong' moloyo an gima pod amedo wacho en ni ombulu ni ofuku ng'ato japiny ema bro amua kiwacho ni Wiper pek Ukambani to an apenjora ni to kuom counties 4 go Wiper nigi governors adi Ukambani nikech mano en ranyisi ojene ni mokuom jotelo nowacho nang'o e wach mar Gachagua kata kamano nyakoro jongo biro winjo duol ma kamano bang'e Eric chal ka gima gini oketo ji kama deny miwuoro jomoko nano kanyo ka ng'anyo Tharaka-Nithi kocha kane giwacho ni chal ka gima koro gone gi Kwand Aleng'a manda dieran kata mana koka Azimio koni bende ineno ga ji aneno ga buok moro nitie kiluwo gi wach matimre mar Kalonzo to ineno ka wach mar Kithure Kindiki pod chendo nikech ne giparo ni ka gitiyo gi mano so ginyalo yudo kura mar Meru nikech Meru ng'eny gi kura king'iyo counties gi Meru luwo actually Kiambu nikech Meru nigi kura karibu 1,700 gimedo gi 1,300 mag Tharaka-Nithi koro banda mbulu ng'eny kono koro mano bende nyaka chand kata mana Azimio kata UDN to ere kaka ginyalo yudo kura ma Mount Kenya East to ken kura matini mani mido kanyoro kanye giselando Gachagua to nye wanjere ni kendo Peter Munya oduoke list kuma jadek no mano wal kan kech ne wanjere no ntie jadek mano wal mane Martha Karua Peter Kennedy to Kalonzo koro nyoro nye ken list ochopo dhana ng'wen nikech koro igo kwano kendo na ngiso ng'ato ni kura midhi go dwe mar 8 ni en kura dhi yombe boardroom gikwano nikech sani jogo te ng'ato bed gi calculator actually nya wacho ni en kura midhi yombe gi calculator igo gi calculator to kwa gol Kalonzo wewa to waketo ja Mount Kenya to wadhi lose 1.5 million mar Kalonzo wanyalo recover kura ni Mount Kenya to kwa golo ja Mount Kenya wamiyo Kalonzo no dwar 1.5 to awen kuro wawen Ruto almost 4.5 million is that practical kuro mana ikwano migoyo kura paro ni sani podo kibed gi luora ahinya ni both sides ni koro Kalonzo wuok Ruto yiero Gachagua sani koro en kwano migoyo gi calculator ni ere kamwanyalo yudo ombulu koro sani gima dhi konyowa en ni kara dhi konyo parties gite en ni ere kaka inyalo dhi consolidate stronghold mari ugigo kura ka en stronghold mar Azimio en kaka wang'e en Nyanzo Nagi ere kaka Nagi dwa go kura 100 nyalo go kura 100 te wang'eyo ni Azimio actually UDA stronghold ma UDA stronghold ma UDA en central lakini aparo ni mani omiye neno ka Azimio ng'iyo central kabisa mondo kik wen Ruto 4.5 million ma central ka wapogo kode ka mondo koro stronghold ne ka kata kwanyalo yudo magi to ayudo maximum turnout Luo Nyanza Kisii Nyamira counties Mombasa Nairobi tido ka kwano gidonje mano miya wacho ni sani gini idhi yombe boardroom gi calculator en goyo kwano ko yudo 100% turnout strongholds wa Nairobi Nyanza Mombasa Kilifi counties kenymago ya stronghold mag Azimio to wanyalo recover Azimio nyalo recover kura magidhi lose kaka Kalonzo wuok koro ken kura moro mane iwacho ni wadhi kode ni wang'eny wadhi go rally wang'ni kura ni opogore kaka wang'ni ok loye gi rally kata king'iyo gima Eric wacho no Victor king'iyo e thuolo mar chiegni jumbe 3 sani king'iyo kit siasa ma jo Kenya Kwanza goyo gidundore mane Nairobi kata gidhi oko to gidundore kawuono koro gibago rallies Nairobi king'iyo kata mana imaging presence kana nyaluonge nang'o gi kanyo mar William Ruto kuom thuolo mokwongo yudo ka apaya madongo kiringe Nairobi ka sani to nitie billboards mag William Ruto kalando mogur madongo malando William Ruto
ne kom ker higa 2022. Aparo ni gima Eric wacho no, giseyudo ni Nairobi en lumbru mar duond bura mar riwruok mar Azimio. Koro gima gitemo timo en ni kik Azimio yud ombulu atamalo 100% Nairobi. Kata ka wawaro mana matin. E gima iwinjo ka Eric temo wacho no. Ing'i kama nyawadu pekie, koro iwar mana matin e wiye, iwar matin to kama pekie te yud te. Mani Azimio timo ni dika Ruto nyalo yudo kura central. To wawari ki kwa miete. Wawari ne 100 boyudo 100 wi 100. To hinyo. Okay. Mane kono magore Roslyn. Anta paro ni kenda puro pogra gi jowetena. Kisene no opinion polls paro mar jopiny kipenjo jopiny kaka ging'iyo siasa matimre sani. Isene no kaduoko osebet kabiro mopogre. To gima waneno ka nitiere ni mokwongo jok manitiere makata wacho ni two horse race mar Migosi Raila Odinga gi William Ruto. Okwane ng'ama yudo 50+1. Nyochi neno ka Nation Media Group kama tiye nyocho timo moro mano wuok ma jogi no yudo Gariyo gite. Koro an ka neno gini kaka ntie kata ko wacho no go kura mar boardroom. To wanyalo wacho ni Kalonzo kata te bed mana ni wadwaro ni mondo wagole. Adieri mar wach ni Kalonzo e Azimio dwarore moloyo gimora mora. Gimomiyo wacho kama en ni 2013 Ukambani kata governors mawacho go ng'eny gi nodonjo gi Wiper. 2017 emane jopogre nikech koro 2017 kanyo be ni neno kata kane koro jo chap nodonjo muungano gini nobiro moko gi mondo mi odonjo ng'owa e Ukambani. Koro kwa duoge ombulu mar IBC kama ji ong'eyo ni ji adimo ka ombulu Ukambani. Ing'eni wado wuoyo Ukambani counties adek mar Machakos, Makueni gi Kitui. To wacha kwa keto Nairobi. Mineno koro sani Kenya Kwanza moko Nairobi. Nairobi Wakamba montiere godo gin 600,000. Kawa wuo kwa doke Ukambani counties adek go kane wadi elections ma 2017 iwacho ni ne gin gi 1.5 million achiel nokta bich kanyo. Sani ne wadi enhanced voter registration motim diriyo. Iwacho ni sani koro Wakamba okadho million 2. Podi ng'eni pok waketo Wakamba mantiere diaspora. Pok waketo man Changamwe. Pok diaspora maka mwacho Nairobi, Mombasa, kuonde mage to diaspora be ma loka pok waketo. Koro ka kibet gi jok matimo analysis nyisi ni ya kura mar Wakamba biro katin million 3.8 kabiro matin. Koro en kura ma ing'e mabe ni kikao Kalonzo Wakamba inyalo yudo voting block. Inyalo rally me yud votes momakore. Temo mineno kata William Ruto osebete mana karodre Ukambani. Kawuono kotiye kotodok Ukambani. Kod kitiye koni todok. Kata ng'ato be nying'isa ni kata kaponi Kalonzo kokawuono gi Azimio to the following day ogo kambe kono. Koro mane gima timre nikech koro gima nitiere sani ni koko kaw Kalonzo to Ukambani dhi bedo voting block. Mana kaka sani waneno ka Central Kenya timang'oa obedo voting block. Aya kwang'iyo Central Kenya wasebet gi nyinge mang'eny mosebet kiketo. Mokwongo ng'ato nyocho penjo niya sani masawa mar Kenya nigi president dong gin gi ker. To gine magi ywak moingo jo Kenya te. Koro ng'ato penjo niya jalup ker komigi kuro ang'o mabro lokre ma ker mosebet ofisi gni aparo mang'atgi okomiyogi to be mae Migosi Uhuru Kenyatta kane donjo no ka okum Migosi Mosanindo Moi Kibaki kendo higni 10. Koro ng'ato penjo ni masawa Kenya tero wasebet kwarondre kendo Raila Odinga osebet kamanyo kura. Tadieri mar wach niya ang'o ma sirikand Raila bro miyo masawa Kenya maker margi wuodgi madala okomiyogi igni mosetima ng'owa magisebetgi. Koro mane mido gipenyo ni kadine ber to Migosi Raila Odinga nonego beni ng'iyo niya kuonde mosebet ka entiere 2013-2017 noloyo timaye
to noloyo kokodhi ang'owa masawa Kenya ka dieri wadok gi kaka ne wacho ni giloyo titimo ang'owa imagi ang'o makoro biro timre mopogore makoro nyakodhi okaw ng'ato masawa mar Kenya monde ka koro wang'ani otim ang'owa oyud decisive win. Wach matek mokalo ng'eni Victor gima Roslyn wacho to ni mana gadieri kaka nene mak mana ni ing'e ni kit telo ma wan ge Kenya ka nyocha ni winjo ka jaindi wacho juma mokalo gimiluongo ni capitalism ing'e ni ok en ga jago kura malich en ga ng'at man gi pesa e malich be mineno kotimore kata mana e Kenya Kwanza nikech nitiere ok inyal ng'isa ni Rigathi Gachagua ong'ere malo Anne Waiguru ok inyal ng'isa ni Rigathi Gachagua ong'ere malo Musalia Mudavadi so nitiere an kaka nene pesa ni ok en giminyalo jwang'o wachne nitiere kaka en goteku omiyo samoro tend Raila onge gimanyalo ng'ato nyalo wacho ni onge gimonyalo timo e gwenge ma masawa mar Kenya to johala madongo dongo mong'eyo fuonde sirikal mong'e kaka inyiedho sirikal ing'e ni kata mana Amerika kata mana kure kidhiye mage jok maketo ga ji e telo mago weg piny kura ma jo piny goyo ga en ga gimiluongo ni formality kata mana Amerika eri giri promisi ni nitiere jo Yahudi moko mabet ga gine magi ng'ado wabro dhi kanyo wacho ni wan ok wadhi nitiere jok matimo ang'o ma wacho no jomogo ne kanye madhire Victor na wacho kendo pod anuoyo osiepna moro mosebet e sirikal ga minga kendo e chuny sirikal no wacho ni telo ikaw gi gik moko adek mokwongo en pesa mar ariyo en nanga ok law mirwako ni nanga as in government miluongo ni system mar adek en kwan mar ji numbers to ni mondo iyud telo nyaka ibed ga ariyo kuom gik moko adek ka in ga ariyo tibro yudo mar adek iwinjo nyaka ibed ga ariyo kind adek gi nyaka ibed ga ariyo ka in ga ariyo tibro yudo mar adek kae tibro kawo telo ka in gi nanga to in gi pesa to kwan bro donjo e kaka kwan nodonjo inyalo paro ka ji odhi nindo higa 2007 ji odhi nindo saa 9 ka Raila ni malo gombulu 300 ka ji chiewo gokinyi olokore Kibaki ne en gi pesa to ne en gi nanga dongo miye kwan ka in gi pesa to in gi kwan tibro ng'iewo nanga nikech nanga no be mana dhano gin be ging'iyo mana kuma so ariyo kuom gik moko adek gi nyaka ibedgo mane kwano man gadieri ni jogi goyo sani iwinjo Roslyn owacho gimomiyo ayie kode kar blok no kwan mar ombulu 3.8 no nitie en gimoikore ng'ata ma ang' nigi nanga to nigi pesa ang' nyalo yude to ng'at man gi kwan mar 3.8 no to mede kwan mar 4.5 ma masawa to nigi nanga nyalo yudo pesa motim go gik mamoko modwaro gite kama tieko kawacho ni gima nyaka wayiere ni kweth mar Kenya Kwanza nigi joma wigi otimo jere ging'ego kwand siasa ok gimilre ok gimbwakni be ok gihudhre be ok gin gi ilo moro manono gibedo piny to gigo kwano to gineno kaka gitimo ineno ka sani gin gi tim moro ni kama migosi Raila Odinga wuokie to gidonje kama migosi Raila Odinga wuokie to gidonje to gima Roslyn wacho no kama gi ng'we ni wach moro dhi wuokie to gisesie do gineno kada mana wach mar running mate mar wach mar Kalonzo Musyoka nyogi mako ka girgi manena nyogi mako ka girgi kabisa imanyise ni mabedo apogera gi Roslyn Kenya Kwanza ikwande gi wuon to nene gi mor kara ilo kwande da gi mor kara ilo kendo goro gipamo nyaka ni gini osedonjo ineno kata US kasa morigo kura yudo ka antie moko miluongo ga ni battleground states sani Kenya kae Mount Kenya en battleground county region makanyo ema dhi decide ng'ama dhi bedo ker okinyal ignore Mount Kenya fine Kalonzo to ber kendo dine ber ndika odong ya Azimio dine ber ndika kabisa lakini ne dhi medo lakini koro king'iyo pek mar Kalonzo
ting'iyo gi pek man Mount Kenya. Tiyudo ka pek man Mount Kenya dwa yombo mar Kalonzo matin. To dine ber kabisa kata dine benane advisor mar Azimio. Dine watemo maber matek kabisa mondo kik owuogi odong' iye ka. Nikech kowuok fuok dhi wuoke. Lakini fuoge mare ne nyalo bedo mayot pongo kaka Charlie wachono. Fuoge mare ne nyalo bedo mayot pongo moloyo ka ubedo kode to we fuok Mount Kenya. Mak mana ni dhi mi tich matek mar dwaro ka kipongo fuok. Lakini kiwe babi we ni Kenya kwanza Mount Kenya 100%. To kochopo kinyi saa ariyo tilando Ruto. Erokamano ahinya. Mopogore kod mano Governor Zachary Okoth Obado William Ruto samane lando jogene ma bro konye loso chenro mar manyo ombulu. Governor Okoth Obado en achiel kuom jomanyo ket kaka wang'e e gwenge mag Nyanza region. Bentire pek moro amora ma governor biro kelone gi osoro gini gi joma moko. Nitie Victor. Governor Okoth Obado noloyo kom governor e tielo mokwongo gi chama ma ok ODM. Kikwa wuondre. Kata en mana gi ji 1,000. Nitiere joge momoko kode. Ma ng'ato kaka Obado en ng'at ma kaka kinde medo sudo. Kapo ni pod odong' e siasa to aneno ka pod obiro medo gudo mbi kendo nyime ka obiro bedo ng'at ming'iyo. To moloyo mane kaka owuoye but pone wawuoye wach mar Mount Kenya. Kenya kwanza gisa mogi nyalo bedo gionge nanga iluo Nyanza and Kisii kako kama osoro gine wuoke no. Samoro gino gimogedo gidwa numbers kanyo. Gidwa mana make sure no onge fuok moro minyalo tigo mar ketho kura kata mar kwalo kura. Koro kata mani mosebedo ka hinyo Raila kuom higini mokalogo. Nikech yudo ka igo kura tiyudo ka kuonde moko kata agent mar onge jowa. Tiyudo ka koro mane ma jogo mago kwano kendo mane tigo kwano ni Uhuru Kenyatta kata Kibaki chon. Gigo kwano ging'e maber ni samoro kaka for example konwa we Mount Kenya. ODM onge kata agent achiel kata code kata nansa ne onge kata agent achiel. Mano miyo gi thuolo ma manipulate numbers. Koro sama numbers gi idho machali ne wacho ni chopo sa mwadhi nindo to kwa chiwo ka numbers opogre. Mago e numbers mitiyo, mago e fuok mitiyo ga godo mar ngine kaka ginyalo tiyo gi numbers. Koro mani mar migosi Ruto sebede game ni ong'e maber kabisa. Ni luo Nyanza inyalo ti godo mar manipulate numbers. Koro kata kwa yudo numbers kanyo. To wabede gi jowa, wabede gi wang'wa kanyo. Kik nembni bed mopogore. Alafu mogik iyudo ka samoro bende kura moko mido kaka chali wacho kura moko minyayo yudo kura 1,000, 2,000, 3,000, 400 e constituencies. Mago bende kibede riwo iyudo ka gibedo ga effect makonyi mondo kichop kama idwaro 50%. Yani paro manitiere ni kata koyombi kamoro kikiyombe gi fuok moro malach ahinya magimbe giwacho ni ng'ani beto miwa piem ndi ing'eni Migori kanyo ODM nomiyo Denita Gati kom mar Umandre. Yes. To nomi niluongo ni Marwa Kitayama deputy mar Obado kom mar deputy governor. To Kuria pod nogo kura mathoth moloyo ne Jubilee malo ODM. Migosi Obado en ng'at ma jo Kuria gi gin jok mosetiyo go kendo king'iyo kata mana ndalo sirikande gik mathoth nyotimo gwenge makono. King'iyo Migosi William Ruto kodhi ga gwenge ma iwacho ni Nyanza to kinde mathoth okawe gwenge ma Kuria. Gima Eric wacho jogi oseneno mokwongo wadin kae kik wawe fuok minyalo nganywago. Mar ariyo kata wayudo mana matin to dit ilunyo kar tin ne oromo wapong'o aditawa ka wadhi Kisumo wayud matin ka to thurwa to wayud te. Iwinjo gimi winjo ka wacho motelo ni siasa mawang'ni en mar geng'o stronghold nyawadu kiko yud kura kwana tamalo 100 kiko nyori e gweng'i nikech mokwongo ko nyori e gweng'i to tiende ni chiwo thuolo ne kuonde mamoko melere. We kata mano ka ji register ji 100,000 inyalo paro ka pimonu ni apisa moro maduong' mokalo e IEBC no ng'isa ni kura iloyo ga sami ndiko jogo ombulu. Kura ok loga chieng' gombulu. Chieng' gombulu kura en chieng' milando. Kura iloga sami ndiko jogo ombulu. Koro ibro yudo ka jogi sebedo piny e mesa kama gi kwan magi wacho ni in ing'eyo constituency county to ging'iyo ni polling station ni nigi streams 4
moro ka moro nigi ji 700 mano ji 2,800. Polling station nigi ji en gi stream achiel gi ji 380. Wachunga ng'ato kata kidhi yombe mondo wayud thuolo mar bedo agent kanyo mondo kik kwalo ombulu kanyo. Kwanza ng'ato ne nyisa ng'ato mane nie campaign mar Jubilee mokalo no nyisa ni kage kigo kwana mano to pok ang'iyo ba confirm no nyisa gi jogo mane strategies mag Jubilee ni pinyo nagi udo kende hata no ido karibu kura asiling kura karibu 1,500 over 500,000 votes mano yudo over 500,000 votes okimedi ukapu kako diambo wachono tido ka in mare mano kelo +1 mano kelo +1 nyakwaruga juang mbaka medo bedo mili biro chino ni wakawe yweyo moro madundo nyakwaruga juang ka waduogo biro somo ote ma uka jopiny uparo nade ni kwan yiero jalup jatend ODM Raila Amolo Odinga kanyakla kod manyo tim nyoro e boma bul mar Kenya Kwanza kaka ja Kenya iparo nade ma en cheno mari makaka wanene obiro bang dakika manok kende kete manaka. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kibiro woke yeka to an ang'eyo ni mama ye biro wang' koda kata kapo ni dayo nyoko ero tapki kata matin en ok onyal yie ni watimne gima lich machal kamae. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Mana kabana nyakora mkajuang wamoni yiero mar bedo kod Ramogi TV kod Ramogi Radio chenro mari makaka wanene. Josephat Wadligala Uchieng kandiri kamilongo ni Boston Matopeni wacho kanyo ni en bende ogeno mar biro winjo ni to kawuono jakom Raila Amolo Odinga dhi lando ng'a makmani wacho ni en gima ong'ere janabi ma wuod Nyang'ongo kantie chuny boma Oyugis wacho ni omora nya kod chenro to makmani gima openjo kanyo ni to marango momiyo Jazimio la Umoja ok tim campaigns magi e gwenge mag Karilu motegno machelo kaendi bende wacho ni Mr. Jumasani koro nyaka wami Jazimio good advice ni our main target isn't just small issues within the party. Let them focus on Ruto's grave contradictory statements instead of waging a tug of war with independent candidates ma ng'eny kelu mano chalo joma nitie lweny to kedo among themselves kod deadly friendly fire. Kalonzo bende kik bed overlooked. Wene Uhuru Kenyatta uwo kode kodagi to gitem gimany yo makodhi to odhi kende without any huge following. Ruto ne unveil his deputy mare
of culture code functions with the same responsibilities earlier assigned to Mudavadi imaginary office gimane owuok ni chief minister cha otemo wacho ni chal gima nitie tije moko manye Ruto nyo wacho nyoro machal gi tije mane wacho ne gin mag Musalia Mudavadi kaka chief minister to wacho ni magi contradictory statements manyaka propagandist mag Azimio nyaka capitalize on manyalo konyo gi Lazaro Kanyambok nene kamano. At this point, Azimio should put more effort in campaigning and explaining to the people manifesto margi, not attacking independent candidates Kaluo. Ngama dwaro tich kwayo gi muolo ma ok ochuno. Kalonzo pimo wiwa we euro there God will fight for Raila. Okelo Michael nene kamano. Advise Azimio or attack on opponents. Give focus on their main agenda and manifesto, or else this may cost them. Visil Ochieng. Machelo kandi wachoni makajuma. This is a lesson that we as Onagi should learn. This is Raila's time and Kalonzo is trying to make Raila not to be the president. One day he, Mr. Kalonzo, will need the Onagi votes. Will he need our vote? Openjo kanyo. Okoth Kevin nene kamano. Mogik, wacho kamani makajuma. Nito, kasura majabeto konyo jo Kenya gango. Adir Kalonzo omie baba kwe makende. Nyakadole Azimio enmana suku. Mapinyo crew. Mok winjo wacho moroko wacho mopogore kod Azimio. Ngado bepenjo kanto naneno ka Kalonzo msoka tere gwenge ma Coast John Kocha, not even a single bana mar Azimio la umoja kata mar mar Jakom cha neni tiere mare. Nene mana Kalonzo donge maendi nyaka chej ng'ato. To mogik makaji madieri makende eni jo Kenya Kwanza nitiere kod jomong'ego pap maber molo Azimio la umoja. Euphoria mar Pongorali ema anno ka jo Azimio la umoja ng'eny go giwalo mang'eny mag jod bura moko mawuok Kaluo mathoth ne teno Raila Amolo Odinga. Gini okosebedo ka miya mor mokalo. Mar ariyo moko kuom gi kia wuoyo kar wuoyo manyalo gero gi ketho. Kono nyaka nyigi jomoko kanyo. Okay, so miluor. Okay. Ajapinyo no mwinyo mwako japinyo no dhinyo mateka no oro ni message edit. Afadhali edit moloyo. Kisomo diseso. Ndiyo luero Mari to gari. Iko wat mobang kocha. Ni manyoro. Dong ni joko ngise ni kikinyono ma. Kanyono ma. Koruor. Victor, nitie ng'ama wacho mana gima wacho. Azimio nigi ji mariek kabisa. Tabu manitie en ni chal ka gima ji larore. Ang'e ni Roslyn to riek kendo bere gini amanya ka nyalo gengo chokuma pache no inyalo keto an ma mondo nena mondo kwadonjo. So mane gima omiyo nitiere jomoko mabe nigi paro maber to gacha ka koro chuno mana nyaka larruok wabed mos. Iwinjo. Kenya Kwanza ging'eyo pok ma ng'ato ka ng'ato nigo. Ng'ane ni oberga e gima kama we wakawe watiane gi pache no. Ng'ane ni oberga e gima kama we wakawe watiane gi pache no. Mane tabu manitie. Azimio nigi ji mariek kendo mabeyo mokalo. To chal ka gima larruok mar an ma mondo nena ema geng'o negi. Kae to wach machielo ma ng'ato be apani janeno mar ariyo ogolo pache kanyo ko wacho ni jo Azimio yawo lwenje mang'eny e kindgi kendgi kayiem no. Azimio nigi duond buche 20 chiegni gachiel. To kiwinje ka Kenya Kwanza be nigi duond buche madhi mana 10 gi wiye. To kiwinje ka ng'ato wacho ni magi gin jomor gi jo Azimio. Kenya Azimio kae minjo kong'enye ma kata mana ng'at magin go e Azimio, chama magin gi Azimio injo kigo lweny ni mago jomor gi Ruto kelo pesa. So magi kodi ng'eni ng'at migo lweny no beni nagi jogi kata giben ma ji 10,000. En ben nagi kara kiluongo wani kara jowan jouda kara we watimang'o. We wamany kura mamarwa kendwa mamalo no kuro wawere. Ng'ene gidog Charles Sale kawuono sama biro neno ka ano gavana Nairobi ticket mar Azimio Polikapiga Professor Philip Aloki owuok nikech nitie kura ne kaka ng'ato wuoyo maber pod koso tigo kura ne
agenda mangatni nyise ni mae gima timo nade, mae gima kelo ni kawayudo loch. Koro mana kaka joneno go wache ni nyaka je Azimio ngito kata Kenya Kwanza ni to wadwa maendeleo koso wadwa kelo siasa mar yanyruok koso en siasa mar individual. To mane gima kela kata gima timre gi Kalonzo sani. Nyocha kan ndalo mane wawuoyo kancho wacho mabe ni siasa mar Kenya en siasa mar ji binafsi. Manyiso ni an ka antiere ODM okadonjo nikech ideologies mag ODM, adonjo nikech jatend ODM en nga. Jok mage mantiere ODM. Koro kinj koko miya ticket madwaro no tachikora dhi e DAP mar Eugene Wamalwa. Chieng machielo kendo kokachaka yude chaka dar kanya dhi e Wiper. Nyaka chieng matima ngo mayude. To mane gimotimre ne Shabal Mombasa. Ndalo moko ne en ja Wiper. Ndalo moko duoge ODM. Ndalo moko dhi e Jubilee. Koro kipenjri to ng'atni ochungi chama mane. Kore momine no kata sani gik mineno wathagre go mang'eny kech kata japiny be ibago. Nikech japiny kawuono ibiro gi uniform marambulu, kiny ibiro gi maratong, kiny machielo ibiro gi kano gi kano gi kama ne ot. Kawuono nyiso gi ni awicho, kawuono awicho. Koro moko magi wegi giwang'o. Koro nyaka apa ni gi kano. Koro siasa wani be nyaka walok patch mondo wambe nikech kata wan jofwambo anyalo nyisi ni SJ wate kama wantiere ni onge ng'ama nyalo wacho ni kidhi rally tiyudo ga yot timo story kiwuok te kabisa itemo manyo ni to itemo manyo andek wach mane ka nikech ineno ka gin gik moko manono andi kaka ng'ane no wuoyo matek kabisa ng'ane kaka microphone no de duonde kosandika ng'e je mokwongo gima Roslyn wacho mar county ma Nairobi kaka Lonzo gweng'wech kaloki be nyaka wang gweng'wech okonya dong nyaka wuog gi Kalonzo koro embe mano aparo kete matek nyaka bendo manye excuse mowuok godo. To mari wach matimre Azimio kae nitiere thuonde ariyo. Taparo ni onge ng'ama chiwo telo maber. Wan gi candidate men Raila Odinga. To wan gi jatend Azimio men chairman mar council men Ker Uhuru Kenyatta. Kora ineno ka paro nitiere fuok manie kindgi to ng'ama is in charge manyalo loso kata rally. Taparo gino bende mahinyo Raila Odinga mogik. Raila Odinga generals mano osebedo kogogo lwenje gite oweye. Odog dhi manyo governors. Koro yudo sani nyisan kata Azimio kae ng'ama nyalo wacho ni is a key advisor mar Raila. Choro nwang'eyo kaka Raila ne ni ODM gik moko ad economic papers ni wacho ga ni ndiko ga nyang'nyongo. Sani anyang'nyongo sani manyo governor. King'iyo chik tiluongo rengo. Sani idwa nyang'nyongo spend most of his time in sari odich gi Afri Cities. Afri Cities odwaro wache mag governor bende yiero. Orengo osebedo dala karibu dweche ariyo ka manyo campaign mar governor. Koro yudo ka Raila odong kende malo ka. Korido ko wuok en kende ng'ama nyalo konye gi paro bende onge. En gi Junet ma osebedo Junet en gi Junet modongo to kadwa wuoy mang'eny ewi Junet ma sani odongo godo ineno ko wuotho godo. Koro mano nyiso ni tiere alwora mar Raila kae jomo osebedo ko tiyo go kuom higni mang'eny. Alwora man go kani nitiere fuok maduong' manyaka bende ong'i jogo manyalo konye manyo kata loso ne weche modong'. Kata king'iyo kata weche mag messaging Azimio onge wach ma onyalo wuok no dhi nyiso jopiny ni mae gima wadwa timo. Tino kata samoro ka Raila temo wacho gige gi tino ka bende gike go pod nigi gaps mang'eny ma dwaro ni ng'at manyalo donjo mondo opong'ie mondo obed motegno. Kata weche king'iyo weche mag tudruok onge nikech tudruok kata bende chendo kabisa. To mano nyiso nitiere chiegni dok chiegni abich. Benis nika Onserido nika Itale nika Mkwa nika Koro yudo kamano ema kelo gik moko matimore alwora mar Raila. Koro paro maybe ka gisetieko weche mag running mate gi ginyalo bedo piny to gilos team moko ma deal with everything. Neno ka Ruto nyenyo loso mar economic team. Kada ka team no dhi tiyo kata ok dhi tiyo lakini nitiere kama ka inyalo loko toki kamano idwa duoko penjo moro iloko toki moro ngado biro toki iti kama ito kuodho ne wach kama mineno mano gima onge Azimio nikech Azimio Raila kose dhi rally tenogo rally kana ogo rally choncha dware ni sani nyaka bed jok maloso ne weche go ma kodonje rally to gidonje rally ni mae e gima wadhi wacho ng'ane ni wach ma ng'ane ni wach ma ng'ane ni wach ma inibro duoko penjo ka penjo biro mang'eny koro mago ema timore alwora mar Raila koro nyaka omanyo mogo to shida maduong' ma ndega chelo wacho ni jiriek te ibro gwevi wacho gimangima nikech nyocha kaendi no wacho wach mar temo tego sekta ma jiwa kale pachoka
to kaka nowacho no gino oling thi kata mana Mombasa nyo wacho wach lo kaka nowacho ne kako orumo gi kanyo sustainability ma that conversation kata mara mbaka no ko wacho kata pesa moro mowacho siling 6,000 midwa miyo jomochan ka onga manyalo explain ne yo moro maler ma make sense jo piny bende onge to en a very good idea ineno ko wacho mag baba care ngama nyalo luwo wach ma explain wach mar baba care onge tineno tabu mabende nitiere iyudo ka jogene moko matene en either wacha 6,000 no gi baba kan kende paro gi kanyo ingene vio jenda lo mane wacho wache BBI ni nyalo paro kad penda lo moko ne wanyiero kaka ne wacho ni kanine no wajumbe kochunge podium to wacho ni dong BBI ber dong wase puodhe dong wadwaro BBI haya jok madwaro BBI tinguru badu malo tengesa to utieko to jibet piny koro yudo ka mjumbe ni wuoyo makata in kipenje ni to BBI ni ang'o maber e BBI ni onge ng'ama ne wacho taparo ni magi gik manyalo wacho kata sani ni kane gine od do no wito BBI magi gik manyalo sketch jo Kenya wuon no konge ni gik mange mabeyo mane ntiere document ni sani kendo siasa sani wagoye apro nyisi kaka wan jofuambo jo Kenya kwanza kigoche ne gimidwaro gimoro mar economy ipuonjo ka ginyisi ni goche ne mjumbe ma Kikuyu chungwa kidwaro gik mag chik ibro nyisi ni goche ne senator mar Tharaka-Nithi kata senator mar Elgeyo Marakwet kata Alice Wahome koro gin gi jogi magi pango magi mora midwaro ibro timang'owa ibro yudo kidwaro weche mag chama ibro nyisi ni goche ne jo Asla kamotingo Veronica Maina kata gi communication director gi Dai kidwaro gik mag Ruto presidential gine team ibro yudo Hussein Mohamed mane journalist kae gi team ne mar wajumbe mochung kode kibiro e Azimio ng'ato ka ng'ato wuoyo to ng'ato ka ng'ato jatelo to ng'ato ka ng'ato dwani mondo ndik kako wacho no mako kindiko mano to be in ng'ama timo ang'owa onyiewi inadhoga dongi wache telika ok ming'ato nyalo paro 2007 kama Raila ne chung kendo Raila ne nigi team otegno kabisa kama ne nitiere Pentagon House kani denjo Pentagon House mbigo mokwongo nikech jok manen kaja mane handle campaign strategy mar Raila mano team no ne nitiere to Pentagon members be gwegi kata kane giwuok ka giloso gidwa dhi Raila nikech jofuambo keny be nyakwa wang'we gik miloso kido ka Pentagon ne ka gidwa gipango tich in ka wang'wa chopo in mae gimi dhi wuoye ndalo Salim Lon in mae gimi dhi wuoye pango ne Ruto ini bere ma kane giwacho no Musalia Mudavadi ni dhi wuoye ma Ngilu ini dhi wuoye ma Ruto ini dhi wuoye ma Nyaga mae mi dhi wuoye then Raila eno biro summarize ka gitieko rally orumo lakini yudo kama no sani onge kata mana protocol manwa wuoye kae cha dongene no ka protocol mana won sitting arrangements samoro bende podi chendo Azimio kata packing order ga ji wuoyo be podi chendo yudo ka ng'ato dwa bedo MC yudo kama no bende kelo nini mok ng'eny kelo koko mang'eny ma ji ok bed focus ging'iyo to enang'o mwadwa ng'iso jopiny mondo oyud support mar jopiny obi ogonwa kura gima wacho Victor en ni mana kaka na wacho motelo nyaka wayie ni jo Kenya kwanza gin gima wasungu luongo ni are more organized mano gima nyaka wayie kik wawuondre gima ber en ni jo Azimio pod nigi thuolo pod ginyalo jipanga e kinde modong' matin ni migosi Raila Odinga kane imokayanga wach Azimio Kasarani no chano maber kabisa 10 point agenda 10 point agenda gi e gik ma jogi koro nonego bed ni bedo go piny to gidonjo go i piny nikech gin gik moro kaka siling 6,000 en gimo setie pinje mamoko piny mora ma joma nigi mwandu ng'eny jaindi kisero nyocho wache ka ma joma nigi mwandu ng'eny malojo modhier ka sirikal okelo welfare scheme maket gima to konyo ne ka Kenya ka iteme gi jodongo iteme gi mond liete iteme gi joma ng'aw the vulnerable pesa no loko ngimagi kidwa neno to ng'iye chieng' michudo e post bank ineno ka okelo ngima moro e kind oganda so en gima nyalo tiyo onego gibeda gi kweth malong'o makoro dhi nyime gi agenda ni makoro wawere gi nitiere mana jok ma tich gi gin tich duokruok gi migosi Ruto gi Lange mane tich gi jopap nitiere mana joma margi en chano
e kind jogo ombulu milion 21 mane Kenya ka 25 sani nitie ng'at mobet piny dwa mawinjo ni to ng'ani agenda ne nang'o mondo agone ombulu to in ka korang' ichung' tayany to gima dwa wacho mogik Victor kaka kinde medo dhi e kaka siasa e kaka kinde mar siasa mar owuora euphoria rumo kidwa ng'eyo Caleb Kositany jopiny nyoweyo Charles Keter jopiny nyoweyo Alfred Keter kata ni dwa gol to jopiny onanogo ke jopiny dwaro agenda an gadieri ni dine tim nomination aching kata mane gwenge makaluo wajumbe madino dong nenge to mani umi dong na ga bwana moro wacho kae ni mano koro lwenye sane ni e kind joma dwa chung independent to gi jogo machungi ODM mano nyisi ni jopiny osechako revolt jopiny wacho ni wan wadwaro ng'ama biro gi agenda madhi konyo wan ke jopiny oseneno sana devolution otiyo e counties mamoko jopiny bende openjore ni to ang'o momiyo devolution nyalo tiyo e county mamoko to counties magwa makaluo gi to devolution ok nyal tiyo erokamano ahinya nyakorongo jwang' biro kawo yweyo moro machielo ka Janet Jano ji bedhiera nono siasa ok en yalo wach Nyasaye kata jo Karuto bende bayo ga wach mane siasa wadugo to kweche ma nok ma nyakorongo jwang' neno makakon kacha e studio mabathe kocha kitemo na ka ma chendu mari maka kawanene Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Introducing a new way to earn every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. wabiro keto wang'at en ang'o gang'o mabiro timore ng'e ni weche mang'eny biro timore nyakorongo jwang' odiochieng' makiny tarik 17 e kinde bende piny ngima biro dhi nyime kod timore apar madio misiani e kaunti mano ma Kisumu wabiro bedo kod nyasi mar 9 mar Afri-Cities Summit madhi kelo kanyakla pinje bora mag Afrika mar poro weche mag dongruok kanyakla kod chopo chike gi chenro mag pinje mag Afrika kokalo buo riwruok mano mar AU kanyakla kod kaka nyalo bero ngima oganda ka oyengore kuom gik maluongo ni SDGs. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta biro tene kweth mag jatelo mag Afrika manie apis kanyakla kod mago ma osedhi e yweyo kanyakla kod jodito mamoko mag UN Habitat e nyasi mabende biro kawo ndalo malawo na 4 gi dire kanyo nyakorongo jwang' to jopiny yudo konyruok e yo machalo nade tinende report muhimu oseyudo en ni kuonde mag nindo osepong' do
Johala sane winyo gi Kisumu go girungu machako sir nyaka Giragwara. Bero biro Kisumu. Wasebedo kwa ywak ni nyaka devolution conference mokwongo ne timre e loch mar governor machon cha. Pok waneno nyasi moro maduong' maket kod mama biro Kisumu. Wasebedo kwa ywak ni kata romo moko mag Kesha gi Kepsa matimore ga Mombasa ka. Biye Kisumu. Kare wan gi nyalo. Charles. Ingeni wacha free cities ni ne wachako wache chon ka be onge kata ng'ama ne wache. Nikech anayudo thuolo mar bedo piny gi Professor Nyong'o maneno kit lek ma en go. En lek maber. Ne wawacho ni nitiere yuto mohiu, nitiere yuto mabiro bang'e machiegni, to nitiere yuto mabiro aming'a piny. Kizungu luongo ni immediate, mid-term and long-term. Mineno sani magi go girungu magi siro Giragwar gi magi yuto mohiu, magi tindo. Hie king'iyo lek mar free cities, magi tindo. Gimomiyo gitindo en ni magi gin gik ma bang' dala bich to ruma. Koro koki yuto ka to onge kumi biro yute. To kata mana mane wawacho chon. Inya paro chiegni dweche 4 mokalo kanda nyiso ji ni kar wuok gokinyi ga piko tidhi Kisumu dhi go siasa. Gini wang' ni Raila kao kato godhiambo to kendi dok dala. Pure alodi orundu moro kanyo. Mondi chaki yaro mos ma kabiro chopo ndalo free cities to tende moko 3-4 ung'eyo ni Victor Juma ema jakela lot ko ago Nyang'ande. Donge koro chopo. Na wacho kata mana ne jo taxi ni bede urugere riwruok moro mondo mika free cities ochopo to jok machiwo tije ong'e ni jo taxi ni riwruok gin gi geche makama, geche go wamiyo stickers, delegates mobiro ringo go. Sani geche mating'o ji Kisumu thothgi wa Nairobi, buses mating'o delegates kagolo kamoro achiel tero kamachielo. Magi gik mane wang'iso ji. Sani dine mechanics oyudo tich nikech geche go nobiro kethore. So seche moko ber ka wawacho gigi kata doko ni seche moko ji ok ohero gik ma wacho to winjo wach ber malo borim gi met. Ang'o mabiro e diere? Gima biro e diere en ni mokwongo ma koro yawo Kisumu. Ji koro neno ni Kisumu en kama nyalo bago rombe madongo. Tiende ni thuolo koro nitie. Paw ndeke ma Kisumu en kama nyalo rwako. Nyi neno kose migi oboke mayango ni koro en kama ndege nyalo pie maonge luoro mora mora. Mang'iso ni ndalo machiegni ka wabiro neno riwruoge mamoko ka bende biro tero. Kata kapok idhi mabor nitiere riwruok mar apani jok ma sekta ma jok ma olonye yedhe aparo luongo ni pharmacist something. Yes. Mobago romo margi maduong' Kisumu ndala dek bang' Free Cities. Yes. Kuom thuolo mokwongo tik. So magi nyiso ni romo maket gi magi biro mathoth. Makata kapo ni makoro bai nikech ni rito neno gi wang'i. To koro chaki ikori nikech romo mamoko. Aming'a piny ibiro winjo ka jo Kesha riwruok mar jotend skunde primary otero romo Kisumu, ibiro winjo ko ter tuke kata mag wer mag skunde Kisumu. Koro thuolo nitie, ji koro chak yawo wargi. To malach moloyo aming'a long term to en ang'o? Long term en ni mokwongo Kisumu e mokwongo bago romo ni e kind pinje mag Afrika te kuom pinje bombe ma ok dongo iluongo ni intermediary cities. Nyalo paro ni gana 2019 no bage Nairobi ka. Kato no bage ibage ga e capital cities. Koro wang' ni Kisumu e boma ma ok capital mohango bage. Mangiso ni oyawo Kisumu ne oganda mar piny mangima. Jo UNICEF biro, jo UN Habitat biro, nitiere jo ohala mopogore ma bende dhi biro. Koro thuolo dhi medo yaro. To gima nyaka jothuru wang'e ni onge gima biro maber an kaka nene kata mana nyuol nyathi aja wacho pile kata mana nyathi kinyuolo makelo mor. Kithni oluoch kanindo Nyasaye oke chunye kama ber nowacho ni kithni gi ndekni nyaka bedie kata mana sama dhako nyuol eka gima ber biro. So ok bi bedo nywe. Nitiere kuone mibiro darie ji teka no dari ji bang' lalruok kaluwore gi chik. Nitiere juok mabiro betie manyien, nitiere lokruok mabiro betie mathoth. So magi gin gik manyaka ji ikre negi. Kidhi thoth bombe kidhi kaka London kuom ranyisi. Boma ma London, chuny boma ma London tek yude nyamburko. Nikech ang'o? Nikech oket nengo yiengo nyamburko, parking fees ni malo mokalo. To gimotim maber, tend city oketo kama ji yienge nyamburko oko e nengo moyweyo. To gi ndigni ma kori kodesa
tidhigo e chuny boma titimo shughuli gi tiduogo. Giketo boma maler, gijiwo ji mondo wuothi, mondo ji otim orako, mondo ji omed dakie. So Afri-Cities biro pek nyaka bedie, achiel ariyo moko nyaka ang' ji winj ka pek, to gikone to ber biro betie. An mane gima nyalo wacho. Ang'e Roslyn, eriok mano mar Lakefront ilongo nango Lakefront Development Authority. Yes. Ang'e ni paro osebedo ka nitiere mar temo loko chal mar Kisumu mondo moloko kiko lok ng'e ne nam to ng'e nam gin weche mosebedo ka chendo mokalo gi chendo mag muko mosebedo ka dhi nyime. Charles owacho kanyo ni onge maber mabiro mayot, duto nyaka chwer luya. Nyathi monyuol ma min gi ok owinjo muoch. Be onge tudruok e kind nyathino gi min gi. Matinde jolony okelo mar bero iluongo ni CS. Aparo ni VOJ authority ni ng'amochung' ne mano osewe tich Auditor General Edward Ouko. To mana kaka ne Charles owacho ni lek mar Gavana Nyong'o ne ni mondo lok Kisumu. Ing'eni kiseneno kata migosi Uhuru Kenyatta kineno lochne osebet kowuoyo gimiluongo ni blue economy. Manyiso ni wach mar nam, wach mar pi. To kata nineno ka higa mokadho cha nitiere ndalo moko mane Kenya owuon o hold event mar blue economy. Manineno ka ne gitimo jointly gi piny mar Canada. To king'iyo Gavana Nyong'o gimotemo timo ni odwa ni mondo dongruok no bi Kisumu. Nikech Kisumu nigi nam. To kendo ji mang'eny timo uso rech ndalo moko ne iwacho ni kidhi Kisumu kapok idhi Lwang'ni beach kata kapok idhi chamo rech to manyiso no kitimo ang'owa ichopo Kisumu. Koro opportunities manitiere gi ang'o madiber Kisumu momiyo kana dwa dhi tabro wacho ni okabidhi nam chumbi kata okabibet Nairobi ka adwa mana ni mondo adhi ang'owa tourism makanye Kisumu. Koro pango kaka ne lek mar Kisumu County nitiere en ni nyaka ne gilok kaka planning mar Kisumu chal. To loko ne nyiso ni nitiere ute manyaka nego piny mondo mi giger ute manyasani. Makata kiketo to juwacho na diere Kisumu timang'owa olokore, suche olokore, kata in kidwa dhi kama idwa dhi baye tiwacho ni Kisumu motimang'owa e kama nyaka dhi. To mano ne nyiso ni ute mantiere kata mantiere tie namgo nyaka ne bed repossessed. Ka in ng'at madhi Dubai, ibro neno kata Dubai wacho ni Indian Ocean kineno nitiere kuonde mane gi reclaim masani iluongo ni city mopogore. Koro mane lek mane Kisumu County nitiere ko to mane planning mane Lake Development Development Authority ne dwa timo mondo gine kaka git structure kendo no ken mana ni Auditor General Ouke mane chungne to ne gikelo nyaka corporations moko kaka ilongo nang'wa Ports Authority, Kenya Railways, magi no kelte nyaka gi city planning. Mondo mika gi plan to gitimo ni to ber manade manyalo loko Kisumu. Now Afri-City kabiro ing'eni malure gi manotimre Marrakesh, Morocco. Makanye mani wacho ni Gavana Nyong'o no keto request mar mondo Afri-City machielo mar 9 obi kanye obi Kenya. Gima nomiyo odwa ni mondo event ni obi Kisumu en ni odwa ni mondo nyis kaka devolution oloko cities. Nikech ndalo kane wan mana gi Nairobi gi Mombasa, sani Kisumu en city. Koro riwruok maduong' kamae maiwacho ni jok mabiro delegates biro 8,000 kata 10,000 oken gima yot. Nikech sama jogo biro ok nigi biro mana ng'iyo ni kama wantiere no waromo ang'o matimre nam ka ang'o matimre kanye mwanyalo kata tero ji neno kit mikae wanyalo tero ji gini ilongo nang'o kogelo takawiri. Koro mano be nyiso history marwa to be nyiso gini unyalo dhi kama weather chal nade nitie jok mabro biro mapok nobet kama chieng' rienye maber kamano. Koro Kisumu ni nitiere gik mang'eny madhi yudo Kisumu kanye mana kaka ni wendo kowacho ni wach ute chiemo chiembwa nitiere kako loko ndalo moko nitiere mane wadhi chiemo
iluongo nang'o Siala Resort. To wayudo ka lot moro ne ntiere kanyo, akia nena lot gi gweno, mano iluongo na tuoli. To wacho to kara ntiere chiemo moko ma be inyalo loki ma bedo gi nying machal gi ji. Koro iyudo ka magi gik ma kata ka ng'ato biro, to mago gik ma bro morogi, nikech gineno gik ma timo ang'owa ma pok gineno. Koro kata rech, omena ginigi, fulu, mamba giniko, gin chiemo ma ji neno mabor. Lakini ka koro gibiro, ma koro gidwa chame, koro Kisumu kanyo. To mano be bro usowa, nikech mana kaka ne Charles wacho ni ma ntie short term gi long term. Ntie jok ma pod bro duogo. Ma bro wacho ni kaka ne wayudo Kisumu cha, we koro waduog maber mondo watim ang'owa, wabi holiday. Temo mineno kata kineno achiel kuom gik ma gipango kabisa en tourism business. Makata na neno ka Lupita Nyong'o nonego bi, neno Samuel Etobe nyinge nitiere kanyo, jogo opira gi. Manyiso ni kata kapok ni Drogba. Koro an be kapok na romo kodgi, donga di e Kisumu na di arom kodgi. Koro mane kaka pesa be bro timo ang'owa, biro e mfuko mar jo Kisumu. Erokamano. Eric Owenga, nitiere KICC kama bende igeno ni dito mag Azimio la Umoja biro bedo kod Ramogi jofombo gi keyo mar nyiso jopiny ni to running mate mar Migosi Raila Amolo Odinga dhi bedo ng'anya Kwand Gajwang'. Kapok wadhi Eric Owenga bang' ka watieko chenro ni okinyi ma kawuono, ok ang'eyo ni in Eric ng'eni setimo limbe Kisumu nyading'eny mokalo, kit ikruok masani koro nitiere Kisumu to gi ikruok ma oganda wa nyalo bedo go tinende, inyalo wacho ang'o? Anya wacho ni mokwongo en ni sama nyasi maduong' kama ibiro e boma kama Kisumu, kata ka nyasi biro dalau, to nego bed ni bende oweyo yuto moro. Mana ka Chalino wacho ni onego bed ni oganda wa oseikore chon. Kaka kuni seikori to chon, to sani gimi nyayudo kuom Free Cities to onge. Nyaka bed ni seikori chon, iseng'eyo ni conference ni dhi biro, nitie joma dwa chamo tong'. Kata ka en tong' ne mane dwa uso, nitie joma dwa chamo alot. Ken na alot no imi nyalo uso. Ka en mana rech, nikech Kisumu bende ong'en nitiere en kar chamo rech. Kata ka okidhi ka conference and hotel mari mintie ise market bi wacho ni kichopo Kisumu kama inyalo chame rech en kama gi kuon moro mar bel go muogo. Ng'en sani ema koro bende nyiso gik minyalo timo. Ka ok ne timo kamano, sani is too late. Koro gima inyalo timo en inyalo ng'iyo ma opportunities madhi biro ma Chalino wacho ni medium term kama. Koro minyalo ng'iyo nto en ang'o ma koro wanyalo timo. Sani koro ohala dwa biro Kisumu, nikech kaka jogo madhi neno Kisumu nitie joma bodwa nyiewo lowo. Ka in gi lowo moro midwa uso, in gi title deed. Erokamano. Makamano matin nono. Eric Owenga wabro loso go achiel kachiel Kwand Gajwang' en karo maduong' mar KICC man Nairobi ka, kama bende igeno ni jatend ODM kendo jating' bandera mar Azimio la Umoja One Kenya biro landa yanga ni jal madhi tene kaka jalupne dhi bedo ng'anya Kwand Gajwang'. Bende wiki kwir pod nyalo oro ote mari kama chok mar SMS ka waporo wach kanyakla e weche ma bende wasebedo kwa wacho nyaka ne wachak chenro ma kaka wanene okinyi makawuono. Eric Owenga, kiwinjowa okinyi makawuono ka in KICC, king'iswa ni to gie sani en ang'o ma dhi nyime? Erokamano, aparo na awinji to kawinji maler ahinya, to gie sani mana kaka wacho no wan KICC ka kuma koro gie sani ikruok dhi nyime mar odiochieng' ma kawuono kaluwore kod kaka nyoyo ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga olando lak makamkundi ni kawuono obiro nyiso jo Kenya ng'atno mabiro bedo jalupne e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya dwe mar 8. Nyaka sani gima nyako ni en mor mokalo bang' mine mang'eny ma wuok e kaunti ma Nairobi ka asani chopo ka kendo gimor ka giikre mar rwako Odinga kod lange. Nyaka sani gima nyako ni en ni jopiny osobiro kaka mar neno ni to chenro no biro bedo nang'o, kech ing'e ni en gino ma dhano osorito mang'eny ahinya to ng'awa ma Odinga biro kawo mondo obi owuoth kode i okang' mar bedo jatend piny Kenya mar dwe mar 8. Koro gie sani gima nyako ni jopiny ni ka kendo ikruok dhi nyime, mak mana ni ng'eni Odinga wik mokalo ne kweth mane tayo ng'atno mane dwa bedo jalup mare nomiye nying adek. Koro nyiso ni odiochieng' ma kawuono kuom ji adekgo obiro kawo ng'at achiel ma biro bedo jalupne. To ng'eni odiochieng' ma kawuono Victor en ni kaluwore kod duol mar IBC en odiochieng' mogik ma chuno ni nyaka
jogo duto malaro komatan piny Kenya ka England ng'atno ma en jalupgi koro Odinga Kenya wacho ni en saa abich obotimo kamano nyiso ni kata kaka en saa abich to ang' nobedo ko thuolo mar timo kamano dich ma kawuono kapok adhi mang'eny Victor an kaka achiel kuom jogo ma bende gi jotelo kan Nairobi ka mondo gisan to biro mare ka obiro nang'o to gi pache kaka jatelo ma Nairobi ka onyata ng'owa machiegni migosi Alai gisan to kawuono geno ma in go maduong' ahinya kalore kod thuolo ma Odinga dhi kawo mar walo ng'atno madhi bedo jalupne en nang'o? Kawuono en chieng' maduong' ahinya kuom oganda ma jo Kenya to wang'eyo ni baba dhi wuok kendo dhi lando anyanga ni Martha Karua e jalupne. Ok wa expect gimoro mopogore gi mano, lakini ka baba wacho ni nitie ng'at moro ma nitie pache mopogore kod mano to waboluwo kanyo. Wang'eyo maler ahinya ni kweth manotel ni kono Wakesa nomiye nying adek pachi namiyo ibiro mana piny mogik kech gimwang'eyo ni jadego poko giangra ahinya en ng'ano nami nyatore en Martha to nang'o iparo nang'o momiyo en ma pachi oromo. Waseng'iyo kaka gik matimore kokalo ndalo adek mokalo ok wane ng'at Erokamano Nyeri Kowenga aneno ka sa ringo matek mokalo to wantiere kod kinde makelo wengo ka sama pod dhi nyime kod poro weche ma opogore kalo koda nyasi ma kawuono ma bende gene jatend duond buch ODM Raila Amolo Odinga kendo jafwadh bandera mar Azimio la Umoja dhi nyime kod biro miyo oganda jo Kenya jal ma bende biro luwe. Wabro manyo Eric Owenga bang'e kanya korongwa jwang' kendo wabro bedo kod twak mochwiny kendo mochiek mar poro wach kanyakla ewi lendo ma oganda jo Kenya koro rito. Eric, kane pok ang'adi ne temo tumo wach mar ikruok ma jowa onego bed ni bedo godo. Ang'eni sani to koro leo ndi nikech en mana kiny kende. Nwacho ni mano leo lakini nitiere mo mabiro biro bang'e. Opportunities madhi biro bang'e nawacho nitiere joma dwa biro dwa lo makete kembe kendo magero kata hotel nyakwa ben waikore kelo kamano dwarore lo onego bed ni yudore. Nitiere jogo bende mabo dwaro partners, local partners, jogo ma ginyalo riwre godo mondo gichago ohala kendo gi improve city ma Kisumo. Koro chuno jowa nyaka koro chak ikore. Ka opportunities masani gi obayi to kik chunyi tho. Opportunities pod nitiere to bende ber ka idhi kanyo mondo ichak timo gimiluongo ni networking bende ber onyalo konyo ji. Pod opportunities mag networking nitiere nikech samoro kidwaro samoro kaka ne otime Morocco to jo Morocco biro Kisumo to giyudo ni nitiere gima ginyalo timo. Gibiro dwaro local partners ma ginyalo tiyo go. Nego ben waseikore ma kata ka in gi kambi to kambi no bende seluoke bo ler ma ka idwaro ni sign kata agreement gi kambi moko machielo go mondo kelo hala Kisumo. To yudo ki ikori. To moloyo bende ang'eyo ni Kisumo kaka en city manobedo design gi wazunge. Nyaka bed ni plan nitiere. Koro ka ugoli ni ine plan marach nikech nyalo neno gima jotimore ka ni muko ute kigero port Kisumo. Yudo ka ng'eny investment jinogero investment kuonde moko nego bed ni kete nikech olo no kumari onge plan. Koro chuno ni nyaka bende wadhi e plan wang'i anene to plan ma Kisumu city wacho nade. Erokamano ye. Emi aparo nitiere ot moro but e apaya mar Oginga Odinga kidho malo but ka kamimoro mar uso wuoche. Nitie ga ot moro manobuk ndalo post election violence kanyo. Enodo nodiedo nochalo kaka ranyisi mar chal mar Kisumo gi samoro ma idhigo mwalo manokete kamar kami mar ndeke ne thothne ne ging'iso Kisumo koro bedo ni gidhi bedo maonge kaka sani koro chal ka gima ose los chal margi e ng'isruok manyien manyasani dibe ni manyalo lalo ndhadhu mar Kisumo Charles. Okapar ka nitie paro mar lalo hembko mar Kisumo. Professor Peter Nyang'nyong'o kanyo cha ne wuoyo gi jofwamb weche aparo ni jumba ariyo mokalo nowacho mano ayanga ni nitiere kuonde ma ok bi timie lokruok moro amora mondo aming'a piny obi obed kaka sigand Kisumo ma tieng' machielo kabiro to koro ing'isogi ni kamae kaka Kisumo nochakore, kamae kaka Kisumo ne chalo gi gik ma kamago. Koro aparo ni nitie mibro loki to nitiere mabiro dong' kaka hembko mana kaka timore kuonde mopogore e bombe mopogore e piny mangima. Taparo ni gima ber ahinya kidhi Odunga kocha nitiere riwruok mar kijende moko ma sani koro tiyo kod buye mar anyuonge mar loso otas minyalo bodo godo gimoro kata ring'o kachiel kod kombe machalo moko mag agaja manyachon manichweyo ka. Aparo ni magi gin gik moko beyo nikech lipod mohiu lipod manyoro governor ne chiwo wadhi bedo bende gi kar nyisruok mar jopiny ma jopiny bende dhi yudo thuolo mar pedho gik magen go mak mane gin jopiny manosendikore mantiere kod gik maginyalo sungo kata ng'iso welo mabiro. Aparo ni magi gin okenge moko maber nikech rieko en gimisomo.
je aparo ni mane gimi neno kwa wacho ni sani Kisumu bro bedo tourist destination. To inyalo mana bedo mano ka in gi exhibitions miketo maji biro neno gik mapok ne gineno. Ineno ka aguch Kisumu, ngata modonjo Kisumu to geni sports ground nitiere chuny Kisumu kanyo. Ngata bro dwaro ni mondo timang'owa odhi mondo ngi kata history mar jo Kisumu. Inyalo paro ndalo mane onego beni gero stadium ma Kisumu mancho ter Mamboleo. Achiel kuom paro ne ni mondo gere e chuny town. Tineno ka nyongo en kaka no leko no neno ni mondo tere kanye Mamboleo. Nikech en bong'iyo ni kidonjo Kisumu nitiere kuonde ma kidonjo kata kipenjo kata kidhi ng'iyo tinyisi ni kidonjo Kisumu nitiere railways, nitiere aguch Kisumu, nitiere Milimani, Dunga gini nitiere Yacht Club. Koro nitiere kuonde ma kidonjo to pachi teri kuondego. Tingeni planning mar city onego beni kaka wuono adwaro information ma wacho ni pok na donjo ga Kisumu to adwa dhi Kisumu. Onego beni nitiere kuonde ma ponyisa ni kidhi Milimani nitiere Impala Park, nitiere kuonde minyalo dhi wuothe Mamboleo kuchucho, nitiere kuonde minyalo dhi. Koro mago gik mamori kata ka in wendo. To kaka gima ne odwaro wacho maber ni gini dhi kelo no foreign investment. Nitiere jok ma winja Kenya no nitiere. Sama koro bura ni obiro ema gibro donjo giwacho ni kaka koro kijende miwacho ni loso gik moko Dunga no. Koro nitiere investor manyalo biro to mane gima more. Koro wacho ni we ami yawuoyi gi tenda ni mondo tim biashara ni monan kora kaw gi export. Koro samo export ni ngeni koro vijende yawere gi no chako gi kikunde gi no. To sama giseyudo shipment kata mokwongo no nyalo biro pesa mang'eny makoro giyaw gir gine makoro kobed kendo biashara majua kali to koro bedo biashara manigi nying maji nitiere makata kidhi Google tiwacho ni kidhi Kisumu kama Dunga nitiere biashara matima chiel ariyo adek. Koro mae momiyo bura mabiro ni en gima dwa yawo ne ji ayanga biashara manitiere. To katieko to wach nyocha wacho ka wik mokadho ni nitiere gimiluongo ni Airbnb mane ji biro chiwo utegi mondo jok moko timang'o odage. Nitiere jok mosegocho mang'eny mawacho ni kaka mondo giyudi nafasi no osebedo matek nikech jok mabet mapango wachno ok nitie machiegni mondo gidhi gingi ute manitiere go mondo gine ka gin ute maginyalo timang'owa maji nyalo gine. Kora paro ni gimbe kama jok mapango burani gingi aneni to kanye maginyalo bet ma jok mapod nigi ute nyaka sani mondo dhi mondo ute gigo timang'o ong'i. To katieko to wach mar Covid ni winjo ka sirikal gi county wacho ni kata ute mibro tigo dogo nitiere kaka gibro keto maka in ng'amo pimo yudi ka in gi Covid titimo self isolation. Koro miyo ute magintiere godo gi nyaka ging'e ni to ginyalo luwo jok matimo self isolation gi nade mondo mi kik gi mi jok moko tuo to be contact tracing no bedang'owa mayot. Ang'e maber ni nitiere screening magibro timo e airport kidonjo, nitiere magitime border points, nitiere welo makodonjo Nairobi titimo negi Jomo Kenyatta International Airport, kendo nitiere kato tende Nairobi kae magiketo mibro ket jok mantiere gi tuo. Emomiyo kato tende wa manitiere Kisumu go be nyaka bede gi isolation rooms. Maka nitiere jok moyud gi tuo ni to ni kori nyisi ni kore i hotel kae onge nafasi maka minyalo timang'owa isolation. Koro mano be okwani jok manigo tende kata manigi ute gigo obed ni measures go gitimang'owa giwinjre godo gi county government gi jok ma plan gi jo ministry mar health. Ageno ni nitiere bwana Woodgame moro ma jago ganya titi airport Kisumu. Ageno wang' ni en be okodhi wuok nono. Welo mobiro wasungi mobiro kata jok mobiro region go be koro nyaka lwar ne gimoro matin nikech mano be en mana achiel kuom tourism go nyisowa gine wero mag nyatiti go nikech kata wan be kech mogik mana winjo ng'ama go nyatiti. CBC dwoko ge. Victor, gima duong' manyaka wang'is jothurwa en ni okinyal chunga kawuono to wacho ni Afri Cities obiro apura loto jogi odagi kao gigi eng'eruok oyo chenro nyaka bedie. Jogi nyocha noyawo registration chiegni dweche 4 mokalo
ni dhi mbui tigwele gima iwinjo ka sika ngiso joma tindo ni mbui ka nyalo yawo ni thuolo ok en mana kar dira yenje kar ketho nyinge jomoko kana mana facilities ni jomoko no sechako ba wach ne nyasi ni mano to boyiene gi nikech ing'eni gana ariyo gapar ne wakalo katiba moro mochiwo thuolo ne ng'ato nyalo mak mana ni samang kori maki midhi to nyanji tidhi kendi jok manyo somi mang'eny go manye miyo morgo ok dhi kodi ejela kata ok dhi konyi chulo fine koro sama idiro wach king'eni ka kogik e tielo 12 to in kendi to gima temo wacho Victor en ni mosenindo David Nalo Nyasaye oket chunye kama ber ne opimo na wach moro kanomanyo ndalogo ka en permanent secretary kaka ochumi nyalo yawo badgi moro Kisumu to ne ong'iso gi ni achiel kuom gik manyaka utim en ni mwandu muuso nyaka mag lo nyaka mana e alwora mar Nyanza ka to ne gipenje ni kuom ranyisi kaka ng'ato owacho ne gini rabond sweet to penjo gini ere kama wanyalo yude rabond sweet pile ka pile e higa mangima ma ok ni ndalo moro koro rabond sweet onge ma koro chuno ni nyaka wachak waring Meru nikech customer na kango biro to ok bi ng'eyo ni sani rabond sweet onge ang'o onge kabondo mane obedo piny ma jogo ng'ise ong'ado ne rieko ni kuonde mineno jok moko supply gibedo piny e riwruok to giwinjore ka gin jopur 10 mapuro rabuon to giwinjore ni in pur Januar in pur dwe mar 2 in pur dwe mar 3 kamano nyaka dwe mar 10 mondo kama Januar ochiek tikae nitiere rabuon dwe no te koro umo giko Januar to dwe mar 2 timore nade oikore koro nitiere gimiluongo ni continuous supply koro ja supermarket cha en osiko ida rabuon koa kuom riwruoku mar jo rabuon 10 gi odiochieng' kodiochieng' dwe ka dwe higa ka higa nikech customers gebe koro biro to yudo rabuon kaka gidwaro to kang'o ket ni madongo puotha timo kaka dwaro ma upure te dwe mar 1 karomo dwe mar 3 to rabuon orumo rabuon onge season bro chune ni nyaka odhi ome kuma chiel so ema timre galot be momiyo nang'iso ji ni ng'at mano ochako pura lot dwe mar 9 kotero matin e otende gi sani otende ong'e ni Victor ema ni galot ma ka gidwaro no gitimo to gikaw dango giring gidhi chak manyalot kuom ng'ama chiel erokamano ahinya kora Mwajwang' ano ka saringo matek mokalo en kinde mar chopo e giko mar chenro ma kaka wanene Eric wach mari mogik en ni wan e season mar siasa to gik mwawacho ka gi samoro akwayo mondo uwinj kendo uti kodgi ka ginyalo konyo nikech wach mar no wan wadwa siko waywaka higa ka higa onego bed ne rumo mogik en Africities nitiere to ne kaka inyalo kawo thuolo mondo itiga Africities mokele nego nikech nyasi ni kendo mondo mi oduogo Kisumu nyaburo kawo higini koro modonjo ni emwatigo erokamano Charles bang Africities romo mang'isi cha iluongo ni the 27th Medical Laboratory Scientific and Exhibition Conference tarik 24, 25, 26 nyaka 27 jok madhi bire gin jomoting'o nyaka jok mawuok e piny Ingresa magibiro ng'iso exhibitors 40 mowuok Kenya ka gi pinje mamoko kaka Ingresa ga America weche mag thieth to kod ohala so mana kaka nang'isi nitiere ber masani tiere ber makiny ka Africities orumo ni to ji chako neno ber mar Africities ka koro rombo mamoko bende biro ng'ato ng'isa ni gini iluongo ni rabond seat ok rabond sweet anawe ni en sweet banana rabond seat gima tieko go Victor en erokamano ne nyikwa Ramogi kuom kawo kinde gi bedo kodwa ka wago mbaka kaka wanene ok ni wan mwang'eyo to mano mana kaka wanene to chako kiwacho wach lweny mar Ukraine gi Russia gino en adier ok en miriambo nengo mor tedo nengo ing'eni iwacho ni piny mo miluongo ni fossil fuel Russia na achiel kuom pinje magole mang'eny mogik e piny mangima koro wach mar mo machendo Kenya ka gino karo ken Kenya ka kende an kamoro maneno ka piny no nigi mo to ji riedo ne mo madhira nono en sani koro iuse nyaka e dho ndara nikech ji ninde petrol station so gigi gin gik manitie achiel kuom gik ma iwacho ni dhi bedo gi ng'ikni en ngano nengo mkati dhi idho nengo mok ngano nyalo medo idho moloyo chien kacha ng'ato nong'ado rieko ni mondo ji ochak puro muogo wasebedo ka wawacho ne ji ni wadogi e kothe machon muogo nduma gi mamoko to ji ne wacho ni amago gik ma joma chamo gin jok modok chien koro muogo dwa konyo ji
Gik manengo gi kidhi kare magawa moro kane ngoni mano. Winjo wach ber malo borim gi mit. Erokamano. Je an katiyo kata nyiso je nyikwa Ramogi ni wigni en wik mar siasa. Kendo wang'e ni jo siasa biro bet ka golo kawuono Migosi Raila Odinga dhi golo running mate ne. To kik wiwa wil ni leadership maber, governance maber, chakre gi jok ma yiero mane gi pango kendo nigi lek mar maendeleo. Wigni kiny bunge mar National Assembly dhi kelo report madhi wuok e committee mar wanga mar parliament mar finance bill mane Charles wuoye. Jo onagi ong'i maber bill no gi report mokel nikech mano en gima maki in wuon. Sani tax biro mar ngano, ice cream, gimoro amora mineno gineni kata wan jok momon modhi mwawicho ushuru dhi malo. Koro wang'i maber mondo waneni to report mabiro no finance bill magikelo ni en mar jopiny kose en mar ji matin mantiere. To katieko to en wach mar Afri-Cities. Geni sani ji biro mang'eny Kisumu to ma kwa jo Kisumu gi counties mantiere machiegni. Ni sama welo biro, ji biro mang'eny, ji dhi riwre mang'eny. Covid ni to nitie. Kata ka sani tindo wacho ni numbers nitiere podi. Ng'i kaka iritori, ka in ng'ama pok oyudo vaccine, dhi yud vaccine. Nikech sama bura ni owuok kok waritore, to wane mwadong' gi burden mar Covid. Erokamano ahinya. Nyakura mgajwang' mane mokelo e giko mar chenro makawuono makaka wanene wachakwa rad kendo chieng' wuok tich juma manyien ka Jehova Nyasaye omiwa thuolo makmana ni kaka pile onge maber mabiro mayot duto nyaka chore mana luya. Ramogi TV kod Ramogi Radio bro medo ka kelo ni wach mora mora matuch kokalo kuom chenro machakore kiny e city ma Kisumu mar Afri-Cities Conference kanyakla kod bende keto wang'wa KICC kawuono ka warito winjo lendo mibiro gol kod jatend ODM Migosi Raila Odinga. Ka ok winjo Ramogi Radio, ka ok ineno Ramogi TV, ng'eno kotimore. Oriti makawuono, nyinga Victor Otieno Juma.